e kinde ni twak ewi landruok mar midhusi mar Ebola manomuoch e piny libamba ma Uganda. Watudore gi ripota marwa Chris Owino mondo mi olernwa mathoth ewi wachni. Chris Owino, kapo ni winja kamoro inyalo nyisowa ni to weche chal nade sani, to luoro mosebedo ni nitiere ni kamoro tuo ni kidek donje pacho ka apoya, oganda osechopo kode kanye, to laktache nigi ikruok machalo nade? Chris. Erokamano Milton, mana kaka isewacho, lakteche kaachiel kod oganda jo Kenya pod gin kod gihonko ewi muoch mar tuo mar Ebola e piny mar Uganda, kama lakteche kawuono e twak mane ogol kod jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Atela ne okwayo piny owacho mondo tim ikruok malong'o mar neno ni poni tuo mar Ebola ochopo e pacho kae, to kobiyudo ka jopiny onge ikruok malong'o kaka ne midhusi mar COVID-19 omuoch e pacho kae, kendo yudo ka piny owacho mag counties ne onge ikruok malong'o mane gisetimo. Ne gikwayo piny owacho mondo ne ni gitiyo machiegni kod lakteche mar neno ni gipuonjo lakteche kod jotich mag migawo mar thieth kaka achiel mar neno ni gibedo gi ikruok malong'o mar kedo kod tuo mar Ebola, kata odoko ni pok oyang ni osechopo e pacho kae. Kendo adhi twak achiel kachiel kod jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche pacho kae Atela mondo nyiswa ni to gin kaka lakteche gin kod kwayo mane ne piny owacho, to gin lakteche bende gitimo ikruok manade mar neno ni ok giweyo oganda ma pacho kae gi midhiero poni tuo nyalo muoch e pacho kae. Erokamano kuom yie matwak kod Ramogi TV. Ne utwak kaka lakteche ewi gigo mowacho ni piny owacho nego bed ni timo ka giikore ne poni tuo mar Ebola nyalo muoch e pacho kae. Kwayo maru ne piny owacho en mane? Wan gi bura mar jotelo mar Governing Council mar Union wa mar dakteche, to bedo kwa ng'iyo tuo mar Ebola to kata gi pandemic moko mane osewuok kaka COVID. To eno ni e pinywa kae thieth mar public pok obedo gi ikruok madwarore mondo kaponi nyalo wuok e kes moro mar Ebola to ji obede gi chir ni ji mang'eny ok nyal hinyore. Koro kawuono wanyiso piny owacho ni ber ka nitiere ikruok maber kabisa mar tuoni, ni mar wacha ni nitie ikruok, so ikruok onge piny ok en maber. To wacho kama nikech nyoro ni nitiere buok mar bedo ni nyalo bedo gi Ebola piny mar Kakamega kata piny mar Busia, to osekawo seche madhi 24 kapok ofweny ni abegno nitiere kata onge. Manyiso ni pim ma watimo ok en pim motimo mapiyo piyo. Mar ariyo kendo, sama gini isipimo ng'at achiel ni, jok mano wuoth rom gi ng'atni, jok mano wuoth kode gari, jok hospitali modhiye, jothieth kun dakteche kuondego te ni at high risk mondo mi oyud tuo kaponi plan maber ok oketi. Koro wacho ni sani kaka ne nitiere scare ma nitie piny mar Uganda, to Ebola wacho ni en tienge mar Sudan type, ma thothne wacho ni pok gik mang'eny ong'e kuome, manyiso ni onyalo bedo ni en gi spread mapiyo, to mondo mi oneg ji onego ng'ato e mapiyo ahinya molo kata kaka ne COVID nitie cha molo nyadi 50 kata nyadi 100. Koro ber ka ji tete obedo gi opuonji kaka Ebola nitimo, kaso dakteche ing'eni dakteche osomo ndalo machon kendo moko bedo masomo seche ma koro Ebola wuok, bed ni ji itiego mondo bed ni jopiny at least koyudo jopiny ng'eyo gima timore. Koro mano mewacho niya, sirikal nyaka wacha ni gimoko tie kare kapok gindiko dakteche, pok gindiko nurses, pok gindiko jothieth. Mar ariyo, pok giketo osiptende obedo gi gik madwarore kaka ICUs kata isolation maber kaka owinjore. Ni mar gigi notimo ndalo mar COVID higa mar 2020, to bang' kanyo koro gigi ok otimre. Koro mano miyo watemo luongo sirikal mar national gi sirkende mag counties, ahinya counties kaka mag Migori, county mag Homa Bay, mag Siaya, counties moboda gi nyaka ging'i ni gigeto mitigations ma ka gini okudore kamoro to ji nigi kinga ma ji ogengre ma ok nyal yudo tuono. Lakini ber ahinya mondo los healthcare system manyalo protect ji moloyo beda aoyaye makoro ka tuo bedo koka ji tako react. Mana kaka dakteche wuok kuonde mopogore opogore, man joma wuok counties mopogore opogore Kenya ka e meeting ma kawuono wacho ni ber kweso jopiny ni
ikruok mar sirkal pok oromo, to nego sirkal omed ikruok mang'eny mabo konyo jothieth to bo konyo piny mondo kik hinyre nyaka poni tuo chopo ka. Iparo ni gin gigo mag monego bed ne wasomo kaluwore kod tuo mar COVID-19 mane omuoche piny mangima kendo yudowa kapok waikore. Gin gigo mag monego bed piny owacho chake nyowe yedhego. Koro mana nyatimore ka koro kata mana isolation units mane nitie chon ka ne gin mana wach mane fwadha. Sani koro gigo onge. Koro dwani gik wach mar thieth ni ok en gik moro mitimo sama gimoro wuoke ka sama gimoro lal to gigo timore. Bed ni sa asaya ji nyalo bedo ka yudo thieth kaka dwarore e osiptendegi. Koro mitigations mano keti ne COVID ka onego bed ni keto gi sani osiptende jothieth nitie gimoro mana tima gimoro moko timore to ji ok bed gi reaction ma ji mang'eny hinyore. Erokamano mano jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche pacho kae Dabji Atela kane okwayo mana piny owacho mondo tim ikruok malong'o mondo poni tuo mar Ebola odonje pacho kae to oyud kaka ikedo kode ma ok wabedo kod midhiero kane otimore e kinde mar COVID-19 ka gikwayo piny owacho mondo ndik lakteche mathoth kaachiel kod puonjo lakteche kod jotich duto mag migawo mar thieth ewi tuo mar Ebola mondo migi gibed motegno kaachiel kod kedo aching' kod midhusi mar Ebola poni ochopo e pacho kae. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot ma jaber ma kamano. Nyako Ramogi, en tuo mano ma